Siaya koni bende waseneno kitungni kabisa. Wageni ni mbunge ma Alego Usonga. Nitie koma pogore gi ma Alego Usonga mimanyo. Hapana, an nyase wacho ni pod adwa mana tiyo gi Alego Usonga 2027. Adwa mana mondo tikech ing'e ni nyaka ne wach ma gavana ni bi. Joma mang'eny ringo ir gavana. Inyalo nwang'o ni in a county jotelo te, example in Kisumu. Kisumu ng'eny jotelo madwaro gavana ng'eny. So en koma achiel. Koro aneno ko en gima ber ahinya. An aneno ni pod anyalo serve jo Kenya kata jo Alego Usonga malo koni, nikech malo koni be nyaka wabed gi jomo tegno. Sani ka wadhi yiero for example to wa end up ni wawilo MPs te, mwakelo MPs manyien. Mano watimo ni community marach, nikech MP manyien ma first term ok onyal kata chia budget. Iparo ni sani ka duogi od bura to MP jomoko region moko kelo MPs matindo manyien, ere kaka ginyalo telona? Do ng'ama nyaka telni? Ka wadhi coalition gi president to maybe wach ni ODM emidhi mi majority leader for example kata chairman of budget. Nyaka yud ka nitie MPs motegno mong'e weche od bura kanyo ma ukelo makawo positions go. To ka ukelo joma nyien mapoya ok unwang' positions go. Omiyo nyaka pur wabed gi MPs motegno malo koni. Omiyo aneno ni ka duogo third term koro adhi bedo ka chiek ahinya ma kata nyalo yudo gino maduong' kata majority leader. Mondo amed go positions mag gero gade luo. Yes. Okay. Ka koro watiyo nikech sa koro